kuom Gajwang' okwach kich ma Nakuru nonek moko adek manotimore kar dak ma Bahati kod Gilgil odiechieng' mar Sikuku. E kar chung' od bura ma Bahati, miyo moro ma hike nitiere diere nonegi, wengine nolodh oko kendo ringre ofundi ogunia matimore ka obila moro ma lweny matiyo Isiolo bende omaki bang' kanogo jaduong' moro ma jahigni 74 mowito ngimane e tesend obila ma Githioro. Cynthia Onyango nigi ler. Obila mag okwach kich manononek ne oriyo e dalani manitiere Ngomongo e kar chung' od bura ma Bahati bang' ringre moro mar miyo ma hike nitiere diere yudi e kar dak mar jotich. Obila ne oketo ageng'a makende e kinde ma okwach kich mawuok e log tich ne okawo nonro ma kamano kaka margi. Mama akawa haoni mfanyakazi, akaenda quarters kuangalia mfanyakazi ndio ampe funguo ya gate. Lakini mama hapo akanotice ilikuwa gonia, ilikuwa na kitu. Kumulika tukakuta ni mwili ya binadamu imewekwa kwa gonia. Jirende ne oloso kod duol mang'unyo ka moko kuomgi ne obedo kod buok mapek e temo fwenyo gino mane nyalo bedo ni ne otimore e odiechieng' Sikuku. Gie sani, okwach kich no noling'any mar achich ma ichich ni ne otimo nek makamano bang' lweny kendo lal miru. Walipata ameuawa, macho imepokiwa, imetolewa na amekatwa. E nek machielo e odiechieng' mar Sikuku e kar chung' od bura ma Bahati, apisa moro mar lweny ondhi kendo dine tesend obila bang' goyo kendo nego jaduong' moro ma jahigni 74. Mane otimre bang' lweny muoch e kind jaduong'no kod apisano e kar kuoto Andiwo tesend obila ma Githioro bang' apisano yawo lweny kod jaduong'no mane oleng'o lewe. Nabugia kinywaji chao, askari akiwa report officer alisikia commotion ama mfurugano huko na akatoka akaenda kuangalia ni nini naendelea. Kufika pale ndiye alikuta mmoja ama mwenda zake ndiye anapigwa. Obila e tesend obila ma Githioro sendiko dhogi ma igeno ni biro konyo timo nonro e wi gima ne okelo lweny. Jodak ma Elementaita e kar chung' od bura ma Gilgil bende ne otimo ng'anyo mamuolo kinyi ma kawuono mar sayo nek mar miyo moro ma jahigni 75 mane obambi kendo bang'e negi e yo ma ok ler. Christmas kila mtu anakuja kusherekea na mzazi wake. Mtoto wake anakuja anapata nyumba haijafungwa. Wakati alifungua mlango, the first thing alikutana nayo ni damu, mtiririko wa damu. Cynthia Onyango, Ramogi TV.